Osenya kuom ng'ikruok mar deko bire chenro ne wagino chako kod saa 2 kata kamano ose wach bari mogik minyalo wego jo Kanyanam okinyi makawuono. Wach manyalo wego jo Kanyanam wandi mane wakelo demokrasi nikech wuodwa mar Raila Odinga ma wuon gi kod tim mare ema no kelo wach mar multi party democracy ni to multi party democracy en nying mar demokrasi ni en kisungu mar oyiene ng'ata uso polisi mare to koro in mi make decision ki kiki go ng'ato no uso di polisi ma pogore gi polisi ma ni hero to kik wabedo ganda ma ing'iewo kod pesa ni mondo timbe moko magalagala hooliganism miyo taonde watho nikech ji luoro invest kaluo ni gima tin nyalo miyo wang' gima ne seloso kod pesa mathoth koro ber kwa jisu kido moro maber wajis kaka wande joma nokelo demokrasi nieri to party koda wach ni gi sirikal bende oket chik nikech Victor Adongo Nairobi kama tatu sector den gima ne president Moyo no tame ne okonyal control goods ne control stage maka ni idwa dhi idho gari tiko gioro ng'ato ni mondo dhi ong'e ane ni makange ni goods go kogore lakini bichuki no biro gi only one word bori matatu sector mu bedo maber mu bedo nyaka onge gima ok tamre ko ket chik chiko bedi ni ng'at machwero remo ni mondo bi kor kodonji office no bae bedi ni chwero remo ken ticket to donji office kipo ni igolo dhaw mora kamoro violence and ticket to dok idugi riti nyaka igni abich to jogi biro bedo discipline ero kamano otamgi atama nikech chik manitiere oket chik moro moredore kabisa oket chik moredore ka chik onge to pod control dhano dhi bedo matek ero kamano tim wach mai mogik agoro kamano Victor.